weche mag somo, jopuonj ma pacho ka ojiwo mondo oket tenge ng'anyo ma gichano mondo miyo sirkal mondo mi gimi sirkal kod od bura thuolo mano mar kalo paro mar chik mar omenda mabiro kelo meto mag osachgi. Jaod bura magem Elisha Odhiambo bende noyango ni onge gima sirkal nyalo timo sani ka paro mar chik mar omenda mahiga ni kod mahiga mar 2023 kod adek ne owito oko. Elisha noyango ni onge sirkal minyalo taka onge osuru michoko to kata kamano odhi nyime kowacho ni jood bura biro kadho chike ma ok owinjore kod jopiny e paro mar chik mabiro. Right, isn't it? But let me remind the teachers, the finance bill that was carrying part of their money 2024 was dismissed. The president in his wisdom decided to use the finance bill 2023. The courts equally dismissed. So the finance bill we are using now is 2022. So that budget that was put for teachers was removed in 2024 finance bill when it was dismissed by Gen Z. I want to ask my fellow teachers, Jack, you are here. Allow us as parliament to pass a reviewed 2024 finance bill and you'll be paid in arrears. That's my humble request. The decision is up to you. But me, I'm giving a request, Kaka Elisha Odhiambo,